Geno mara en iriyo maber nyakwa Ramogi, jaera mar Ramogi TV. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kaka tesen mano mar wang' jowi makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Nyinga Milton Ochieng, machiegni weche manyien maka gi kacha. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni twak mar loko chik mar omenda onego rum mapiyo mar reso chenro mag piny owacho ne jo Kenya. Ruto nomedo siro paro mar ng'ado atamalo 3 mar osara ne chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo. Ruto nojiwo ni chenro no biro miyo oganda ute moger e yo makare, ka bende obiro juolo thuolo mang'eny mag tije ne rowere. Kane olose romo e kaunti ma Embu, Ruto nokwedo ji mapingo chenro ma kamano mag udi mag sirikal chano gerogo. Ukifanya nini hawezi ona? Kwa hivyo tungeuliza kama hataki kuona wafunge macho, kazi iendelee. Na kwa sababu hawezi funga macho forever, wakifungua watakuta kazi imefanyika. Rais wetu, the truth of the matter ni ya kwamba affordable housing ni ya kumaliza mambo ya slums. We are inviting our detractors, if they find affordable housing cannot solve the issue of the slums, to give us their plan. Watuambie hii slums tutamaliza na njia gani. Your Excellency, affordable housing, as you have rightly put it, is to create employment for millions of our young people. So wale wananiuliza hii housing mbona iko urgent sana kwako? Mimi nawaambia what is urgent to me ni millions of young people who are walking our streets and villages when they don't have jobs. That is urgent. And I want one leader. I want one parent who tells me it is not urgent for us to fix the unemployment problem in Kenya. Kunaye mmoja kweli ambaye atasema sio urgent? Sisi wote tunakubaliana ya kwamba tupange ajira ya hawa vijana. That is the reason why we are doing housing. Motelo ne limbe mare ma Embu, jatend piny Kenya William Ruto nogolo chik ne duol machoko osuru KRA mondo yar badgi mar neno ni ji duto manigi yore mag nweng'o ochulo osuru. Ruto wacho ni kata obedo ni KRA timo tich maber e choko osuru, pod nitiere dwaro mar manyo jomoko ma ok osebedo ka chulo osuru. Ruto nowacho ni jo Kenya duto onego chul osuru ka gidwaro mondo piny owacho otinegi makare. Bende nokwayo KRA mondo bed thuolo e wi osuru ma gichoko mondo jo Kenya obed kodgi gadiera. Collusion, wanton bribe taking, and general corruption continues to pervade the operations of this organization. There are many people who are encouraged, who are facilitated by KRA staff not to pay tax. And you know what I'm saying is true. You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves. And they work for other entities. And their biggest assignment is to assist taxpayers, not to pay tax, but to assist taxpayers to evade. This organization was used in a negative manner to persecute people politically using taxation. And that should never have happened, and it should never happen again. We are going to do things differently. It is going to be a revenue authority which will be meeting the aspirations of the Kenyans and making sure that whatever the country intends to do, it will be delivered by whatever will be collected in Kenya Revenue Authority. Jang'wen nyowito ngimagi e rakruok e kind jopiny kod obila e boda ma Hispania kaunti ma Migori. Wachore ni oganda moko nyomo jotesend obila ma Hispania kaluwore kod rochruok mar arita mosemiyo ji 5 osewito ngimagi e kinde mokalo. Joma noyudo hinyruok e tulono wacho ni obila nyochielo moko kuomgi gi magina, ka komanda mar obila e kaunti ma Migori Mark Wanjala to wacho ni oganda nyodonjo kod teko mang'eny mohingo obila e tesenno, gino manomiyo apisa bende otiyo gi teko mang'eny mar keyo jong'anyo. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi odonjore e wachno kodwaro ni IPOA mondo non wachno ero mapiyo kaka nyalore.
mtu wa bodaboda kanishusha ili nipite njia ya nyuma. Sasa pia tia gasi zilikuwa zimeshapigwa. Sasa mimi natafuta maji ninawa, ile nimeinama na nawa nikasikia kitu kizito hapa kama mtu ambaye amepigwa na mbao hivi, wanda kushika naona damu zinatoka. Mimi nilikuwa nimeenda hapo Nyayo kuangalia mgonjwa. Kuna mgonjwa alikuwa hapo Nyayo. Sasa vile Nyayo alikuwa amefunga gate, nikaona kuna mtu alikuwa amepigwa. Nikaona na sikuwa kwa maandamano mimi. Kuna mtu alikuwa amepigwa, nikajaribu kumsaidia, nikamshika mkono nikumvuta. Ile kumvuta hivi, kumbe walikuwa wameshaniona. Sasa hawakujua wale maaskari hawakuwa wanajua mwenye ako kwa maandamano mwenye alikuwa kwa maandamano. Wenyewe walikuwa wanapiga mtu yoyote tu. Sasa kumvuta hivi akanishinda kwa sababu alikuwa mzito na ni mkono mmoja nilikuwa natumia. Ile kumvuta. Sasa mimi sikujua nimepigwa risasi. Mimi kitu nilistukia tu ni damu, nilisikia hapa nyuma. Kwenda kuangalia ni damu zimetoka nyingi kabisa. Sasa sikujua nimepigwa risasi saa ngapi. Mwili iliende katolewa mwendo wa saa 11 wakati convoy ya mwili imekuja kupita police station. Kulikuwa lori mbili na pickup nyuma. Kumbe hii pickup iko na mawe na lori zimebeba vijana ambayo walishuka mara moja na kuanza kuattack police station. So far ni watu 4 walikufa. Wenye kuumia wale tuliona hospitali walikuwa 3, ingawaje nasikia wengine walikuwa wanabebwa wakipelekwa wakifichwa. So hatujajua hiyo wengine. Lakini wale kwa hospitali walikuwa 3. Nimeuliza askari kama hiyo propaganda unaweka kwa vijana walivamia ndani ya police station. Kuna kijana yoyote alipigwa risasi akikuwa ndani ya police station? Kuna yoyote walishika hapo? Na we had over 50 policemen guarding the police station. Kwa hivyo kulikuwa na shida na hao police station, upelelezi ifanywa na wachukuliwa hatua na waweze kupata haki kwa ambao walioumia. Nyithindo maromo 20 oringo de od thieth tok kane muchgi ong'adore tok obila diro iro malungo wang' mar keyo jo ohala e kadak ma Kawangware boma ma Nairobi. Sikund primar Mandurarwa bende ochuno mondo lor ka nyithindo modong' nonyisi mondo dog pacho. Ng'at achiel bende ochiwo lipot ni hinyruok mar magina. Jo ohala ne ng'anyo ka gikwedo wach mar duknigi manomuki okinyi ma kawuono ka giwacho ni ne ok omigi milome mawacho ni nonego muk utegi. Anyuola kod osiepe nochokore e gweng' mar Ramogi Sigoti e iko ma ji 6 manowito ngimagi e masich apaya e chak dweni. Lamo ne ringregi notim kanyakla motelo ne iko mabende notim bang'eno. Mosenindo nowito ngimagi e masira mar wang' apaya tarik 5 dweni e alwora ma Kanyadhiang'. Wachore ni jogo mane dhi e liel moro ne oromo gi thogi e masira tok bas mane giidho nobayo yo kendo ng'ielore. Anyuolano nowito ji 8 ka miyo ma migok dalano to noseiki seme giko juma mokalo. Achiel nosiko seme last weekend. She was married nyume kanyo kono choike seme kawuono wan gi jauchiel ka moting'o mamana, moting'o my aunt, moting'o my cousins and uncles, yeah? And there's another family friend ebende niche ike next weekend ebende noinyore e masira mara pa eno endo. Koro chenro duto modong' to ene Nyasaye wawuok mabor kuma dhie koro ng'eyo ni odong' matin nikech kawuono odiochieng' mochopo motero gi kar yweyo. Koro kuma ne Nyasaye kuyie to mondo pargi. An wuod Mwalimu Sospita ma one of the victims mano oyudo accident ni to sani wamor kaka county government gi the other stakeholders nobiro to miyo wateko masani the process is okay. We are happy the arrangements madhi mbele
and even with the support we received from the media. Kanyalo wacho matin kum joma ne ohinyore hospital aparo ni ng'eny gi osewuok wadong' gi ji karibu 4 mantiere e wards. Pod ok wach ni gisebedo a stable condition, pod gi need a lot of medical attention, and pod wa medo mana kwayo jowa mosechopo lwetgi mondo konyo e wach nikech en wach mok yot, to pod wamedo go niero kamano. Ang'eni gin gi rem mang'eny kata ka giwuotho tok gin sawa but wagone Nyasaye kamano. Ji maromo 103 nyomaki nyoro ka piko 84 bendo maki alwora ma Kapsos kod Brook mantiere kaunti ma Kericho kitudogi kod ng'anyo manobagi machiegni ni e kaunti manoweyo ka mwandu mathoth okethore e ginga payo maduong' ma Nakuru Kericho oko mar kar dak ma jopith chai ma e Katera. Meko makama biro mana seche machuok kende tok komanda mar okak mar obila Dr. Andy Hassan yango apedha ne jonjore kaluwore kod ketho kuonde dak ma jopith chai counties ma Kericho gi Bomet. Kano yango wachni e yor simbo ng'we yamo, County Commissioner ma Kericho Michael Lesimam nowacho na apedha dhi nyime mar kudho oko jonjore kokwayo oganda mondo mi onya kwe. Hii tabia ya kuvunja sheria eti kwa sababu wako na malalamiko wameguza wrong number. Tutafinyana na wao njia ambayo hawajawahi ona maisha yao, kwa sababu hatuwezi kukubali uvunjaji wa sheria kwa kiwango hicho. Kuna namna na kuna nidhamu ya kupeleka malalamiko, na hatuwezi kutumia utovu wa usalama kiasi hicho eti kwa sababu unatoa tetesi. Hatutakubali. Saa hii kuna watu 6 ambao wamefikishwa mahakamani na wengi watarokotwa. Tutawakusanya, tutawasomba na watarokotwa vizuri, wafikishwe mahakamani wajibu mashtaka, na hakuna atakayesazwa awe nani awe nini. Tutawaandama mpaka mafichoni mwao. Jopur kaunti ma Siaya timo ikruok ne nyasi ma nyisruok mwandu mag pur michano time puodho ma Vempo Smart Farm mayudore Boro e kachung'ol bura ma Lego Usonga dwe manyien. Kido mopogore opogore mag koth oduma kod cham moko oseteme puodho no ma bende tiyo kod lony manyasani e pur. Jopur ibiro puonje wi chal mar lowo, kit kothe manyalo nyak maber e lopego e kind tiegruok mamoko chutho kagigeto mar nyago cham moromo e kaunti ma Siaya. Ray Polo miyo waler. Keyo mar chwiri timorega dwe mar 8 higa ka higa. En dwe mar 5 sani, to oduma osechiek e puodho ma Avempo Smart Farm mayudore Boro e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Oduma omew ka jopur ikore ne muoto koda rego. Watemo jiwo jowa Siaya County mondo ti yo mariek yor yuto, nikech wafwenyo ni kothe duto mwatiyogo, gik mwatiyogo Siaya kod lopewa kaachiel kod lwasi ok rachruok madmi wabed jok ma ipidho kata wanyiewo chiemo gi oko. To me momiyo wakawe akor mondo wapuonj jopur ma Siaya ni nyalore Siaya ka tiende ni wanyalo yudo ogundi 40 ei eka. Puodho ni en achiel kuom mago matiyo kod kothe, mbolea, kaachiel kod lony manyasani e chenro mag pur. Omiyo opuodhe kaka puodho mar ranyisi na jopur mamoko e kaunti ma Siaya. Gimwaseno kar Siaya ka wan kod lope mang'eny mopogore manyalo miwa chiemo moromo feeds kata na nation mangima. To sani wan kaka kaunti nyaka waket teko e wach mar pur, nikech en makoro en silaha mwadong' kodo. Wadwani wageng' jopur oae wach mar pidho kodhi achiel higa ka higa makata ok tim maber. Wadwani gine ni kothe mang'eny ma kambe mang'eny okelo nyalo konyo, nyalo golo nweng'o mopogore opogore. Kaunti ma Siaya osebedo kod midhiero mar nok mar chiemo kuom kinde malach. Omiyo tend kaunti no kuom tudruok kod jokanyo mamoko jiwo chenro mar tiyo gi kothe manigi teko mar nyak kata e kinde oro kod mago makawo thuolo machuok kapok ginyak. Wasefwenyo kuom jogo moselimo kan onge kodhi marach kakitiyo e mopogre. Koro yo mipidho go be wadwaro mondo jopur obi ofweny ni wasebedo kwa imatek kod tich makaliech to wayuto matin kaluwore no kwa keto teknoloji kata lony e tich. Riwruok mar jokanyo obago nyasi mar chiwo puonj ne jopur e puodho ni tarik 8 dwe manyien. Gidwaro sumo paro e wi lony ma weg puodho ma Avempo tiyogo mar nyago cham mang'eny aruya. Nikech kata nasani kirango farm mar Avempo ni tiyudo ka ng'eny oduma 80% osechiek.
nyaka onyis wan ang'o miyo dumbe chiek piyo kapok moko pok ochiek. To wabiro Avepo Farm ka kendigo mondo warang mikakati moseket ka waikore ni tarik 8 dwe mar 6 ma wan wabed kod jopur duto ka kendigo kwa puonjore. Puonj geto nyiso kothe mowinjore kod lope manie gwenge ma Siaya. Ji akwayo sirikal ni wan thuolo kod kambi mamiyo wa kothe manyien mondo watem ya Avepo Smart Farm. Kada wabed gi farms gi sub counties to ka wateme ka botimo maber, wachako wateme Rarieda, wateme Bondo, wateme Ugenya, wateme Ugunja nyaka Gim, bwanwang'o ni kodhi ni timo maber, wanyalo wacho gi chir ni kodhi ni en mathurwa ka. Ijiwo jopur mondo ochope puonj kendo okel lony ma giyudo na jowadgi e kor gwenge mar konyo reso det chiemo ma Siaya. Ray Polo, Ramogi TV. Jofwambo mawa manie odo mar fwambo weche ma Nairobi to gi mago mantiere kor gwenge tiyo matek mokalo mar neno ni koromo saa 1 wang'e mar odhiambo weche manyien mag ang'ich welo biro chopo ni yo makare kendo saa 3 weche manyien mag oimore. Gie thuolo ni awe mana gi kanyo, bed godhiambo mokwe. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.